Jumachiel Masiche mag Mach osekwako kuonde mopogore pacho ka koting'o chiro ma boma ma Nairobi mano City Market, chiro ma Kitengela kod manyocha otimore kore kar dak ma mradi ma yudore e Mbakasi. Jopiny ema thothne chopo mokwongo e konyo e kinde masichego kapok Jasim Mach kod jokony mamoko mantiere koda lony ochopo. E twak marwa e mine wacho kawuono waloso e wi okenge mag konyo chwalo resruok e kinde masiche makamage ka ikonyowa kod Jasim Mach ma kaunti ma Kisumu Quinter Pete. Oimore idhi nade? Adhi maber. Erokamano ahinya Quinter kuom tudori kodwa odhiambo ma kawuono ni. Mana mokwongo inyalo mana lerori matut ne joneno ni to Quinter en ng'awa to otimo ang'o? Okay, niluonga ni Quinter Pete. Nyaka nokobura. Atiyo gi Jasim Mach Kisumo kae. Kendo kopogore gi mano achaka atimo medicine. Koro samwadhi nego majni jomohinyre ka be nyaka wakony. Mano ni kare kabisa nikech penjo mokwongo achiel kuom weche ma bende wuok ni Jasim Mach bende winjo bed ni ong'eyo chwalo kony mokwongo kata first aid. Kata kamano mano wadhi lose bang'e. Jopiny ema kwongo chopo kuondego ka gireso ji to gionge lony ahinya mana mar lero japiny ni nitiere mee mopogore sama mach owuok akia ni ukwongo penjo ga ni ang'o mokelo mach koso kuchopo to upimo tung'eyo ni ma mach mokel gang'o. Ka sama gigocho, sama japiny ogocho ni mach owuok, wakwongo penjo ni ang'o mokelo mach kata en aila mane mar mach. Koro eka wang'eyo niya majni sama wabiro simo onego wabi gi jo Kenya Power samoro nyalo bedo mar stima. Koro chuno nyaka wabed kwang'eyo ni en ang'o okele gang'o. Sama koro ung'eyo mano kata japiny ng'eni ok yot mondo ofweny en koneno mach to ng'e ni ma en mach. Ere kaka ng'ato nyalo fwenyo mach mokel gi stima kata mano mokel kod weche mamoko? Kaka wanyalo ng'eyo ni majni okel gi stima kata okele gi gik mamoko. Wan gi classes of fire, klase mag mach. Wan gi class A, B, C, D and K. Koro klase gi abro lero kaka wang'eyo ni en odhi nade to bedo nade. En mach matin mochakre en mana normal kaka otas yien mwachwako dalagi omako gi matin kaka onyawacho no omako mabati kor yien mar mabati. Koro mano inyalo tim nade tinyalo nege nade. Mano watiyo gi pi, wanyatiyo gi foam, extinguishers gi nitie mopogre opogre, nitiere moting'o pi, nitiere moting'o foam, nitiere moting'o carbon dioxide, nitiere moting'o powder. Koro mano maluongo go te nyalo tiyo e nego majni mobedo momok go tas, yien kata law. To kodhi e klas mar ariyo moluongo ni class B en gimoro mo explore gimoro kaka kawacho fuel wawacho ginene kawacho fuel mafuta samoro ma tangi olwar pincha jiringo tuomo mafuta oging'i ngimagi. Koro sama gidhi tuomo mafuta ni emido ka ang'o monego gitim. Namba 1 ka gineno ka tangi olwar onego gichung' kando giwe mondo gituom gineno ohala sama mafuta olwar piny ni en gineno ohala. Koro mano ginyanego kaka raia ka gionge extinguishers kanyo ma koro wan gi carbon dioxide nyalo tiyo kanyo nege to wanyalo tiyo gi powder foam ni eri. Mane momiyo wacho gani offices dendni onego bed gi fire extinguishers. Class mar adek wan gi class C, flammable gas. Flammable gas gi gin kaka gas mwatedo go dalagi. Wachako wache gin mana gik madhi gi gas gi. Koro samoro miyudo ka ng'ato tedo to galore
gimoro luongo ni belo. Belo le kosebedo ka, dhano wiye wili no tedo ma sama sufria oseyudo hit mang'eny to monie iye kata noketo sufria kende pok oolo pi. To gas cha be onyalo mana muoch. Samo muoch ni eri, ang'o monego tim? Kanyo ero gima nyalo konyowa kende en mana carbon dioxide to gi powder no kende. Koketo pi to ketho wach. Koketo form ni onge mano dhi muomo. Kochak waduogo electrical hazards. Gimoro nika ni idwa timo gik moko piyo. Ma socket achiel iketo extension ni eri. Imuro pilwok, igo pas ka eri dada ni pod fridge ni on, TV bi nyaka neka, jineno thapki ji odich ka. Wigi wil ni extension ni eri onyalo muoch. Samo muoch ni gika kande timre nade bende kethore. Koko konygie sama mowinjore mwatiyo gi powder form ni gi carbon dioxide ni, nikech carbon dioxide konyowa mondo korod gigie mondo ochungo mach kik dhi mbele mondo kik landre. To kapo ni okotim mano ero, mane miyudo ka ot wang. Quinter anyalo mana ng'adi mapiny. Adwa mana ng'adi matin kinyisowa classes mag mee mantiere no. Inyisowa kanyo mana mee matindo mabende nyalo bedo nomok kod otas. Nitie mago ma imoko kod mauta geni kod mago mag stima. To thothne bende waneno ka jopiny mochopo kata kinde ma masira ma kamano timore. Ji mathoth hinyore. Gihinyore ni sama mach otimore kata sama mach owuok. Kapo ni kuom ranyisi kaka motimore Embakasi ni gas omuoch kata mauta omuoch. Waneno ka ji mathoth ohinyore. Embakasi kanye waneno ka ji mathoth adhola ma giyudo ni e tokgi. Manyiso ni ne giringo ka gihepo mach to mach oluwogi. Ang'o ma ng'ato winjo bed ni timo? Jomoko wacho ni sama iringo timedo fwadho mach, no winjo bed ni inindo piny. Sama mach owuok to intiere kanyo, ang'o ma winjo bed ni timo? Sama mach owuok to in kanyo ero, mondi ka mach omako lawi to isudri kama tin ma majno ok nya chopo nie. Mopogre gi kama incident mar mach notimre ni. Waluongo gimoro ni stop, drop and roll. Chungi, luare lo, ng'ielri. Sami ng'ielri ni, majini lo simo. Nikech lo be konyowa simo mach. To kimedo ringo, tichal ng'ama fwadho jiko mondo mach omoki. Kore momiyo wacho niya, stop, drop and roll. Mano ne mach mora mora. Ok dhi medo mi hinyruok kata adhola kuonde ma koro isewang'ego. Koso mago koro bobiro bang'e ne jochiw thieth. Mage momiyo koro wan kanyo gi first aid. Sama wachopo cha, mwasekonyogi nego mach mane nyalore. To waduogo wang'iyo ne wachako penjo joma nyalo winja. Mano kawaida ng'ama no gine, ng'ama no luar chande. Wadhi yude ka en be no inyore, to majicha to oweye okodhi mbele gi wang'e. Inyruok to nyaka bedi, ma waloso wakonyo gi bang' shida no. First aid kata kony mokwongo ne ng'ama owang'a kaka jopiny ma bende okungo chopo. First aid mokwongo ma bende gichwalo negi en mane? Ole pi, jomoko wacho ni ipore mogo, jomoko bende wacho kanyero ni tweyo law. Ang'o makare mwinjo bed ni ng'ato timo ne ng'at mowang'? Ne ng'at mowang', ka ma en gadhola ma podolorore. Ng'e kiwang' to ntie makuodo picha. To kata oken open. Titi mang'owa, ikaw pi, iole, ok pi maliet, ok pi mamor, pi mang'ich. Ma, ok migole fridge, ma bet ni kanyo, ok ikaw mang'ich thi, to ikaw maliet. Ikaw mamor matin, ok ni mur, kaka inyatumo pi, kaka intiere no ero. Tiolo kanyo, kata inyalo, ka en lwete, tinyalo olo pi, jagi ariyo kata dek mondo okwe kanyo. Nikech samiole no ero okweyo
iching moro miwinjo cha nikech sama iwinjo iching no mi encourage guonye sama iguonye no eka kien large the surface mar wang no ero kore momiyo wakawo pi waolo mondo kwe kanyo mano number 1 kama dola onge en mana pi emotimre nade en mana pi ma en kama dola moko yawre motiyo gi pi to ka en kama dola duong makoni nono ni kaeri ng'ani niga dola duong e dende to mano ero nyaka waring kode osiptal nikech wakavae kwase kavae gi gima kete warm nikech onyalo dhi into shock ka ok oume koro waume warape ok waum nyaka wiye gi dhoge gi ume wawe wiye nafas matin kama onya yweyo go the face koro iringo kode osiptal mondo odhi otimre nade okonye omede ka inyalo mede pi nikech kanyo sechego owinjo riyo del otuo owinjo ka ogombo modho samo modho nieri iyudo ka nyalo kelo death nikech vessels ka samoro nigi nafas pi ok dhi e dende direct koro emomiyo iringo kodgi omedgi pi to mar adek ka ng'ato ok ni sure ni ng'ani ohinyre kanye to mano ka ichal ng'ama nego ng'ani ibiro ting'e marach tibiro hinye koro kineno ka ohinyore ene mach kae kata in iwuon kiseng'iyo ni ka in ng'ama idhi konye ni ok in kare ok ineno safety ni rach you are allowed to hold kik ochun ni napuonjra first aid nopuonja nego mach we aringa kony ikonyo mana ng'ato sama uwinjore sama ineno ni kaeri anyalo konyo to ka ok nyal konyore ni in be kidonje majno tidhi bedo jatuo kendo ok oyieni koro gik moko adek go eko monego wang'i kabisa. Erokamano ahinya. Sawa bende aneno ka rumo to penjo ma bende aneno ka thoth jopiny chwalo kendie. Ang'o momiyo udeko ga sama ogochno to kata kuchopo samoro uchopo ni uonge pi kata uonge gik simo mach? Gima kelo wadeko en joma gigochone ng'ato gochone ng'ama ni en gi watne fire koro gochone watne mane fire ni watne no samoro bene ni dala kata odhi limbe kamoro koro emomiyo iwacho niya onego wabed gi namba 1 wan gi nembni 2 ma onego igochone to joma nie station ka bedo igologi gi ambulances gi fire trucks wan gi fire trucks 2 Kisumo sani makonyowa backups nitiere tigologi te to gibiro to gisimo mach to ka igocho ni ing'e ng'eyo ng'ato no ero emamiyo samoro ng'ato komako simbi kitambo gini chopi oleo koro nembni 2 go ang' na chiw kapok atieko. Chiwna gi chiwa nikech sawa koro rumo inyalo somo ne jopiny nembni 2 go. Aya, namba 1 en aparo sama ing'iyo namba no adwa mana somo moko kuom ote ma odonjo kendie. Inyisa ni mosuru ahinya abende nantiere nayudo masira mar mach e higa 1997 wacho ni nowang'a atamalo 20 kendo nalalo familia na mangima timo mos kabisa. Ka bende iwacho ni Kenya wasani ochuno ni masira kotimore eka sirikal kawo okang' maendi owinjo oloki. Erokamano ahinya kuom puonj ma bende ochwalonwa gigo mowinjo watim kaka jopiny e kinde ma masira otimore. Mago mana moko kuom ote ma bende ochwalnwa gi sani. Akeni Quinter iseyudo namba no inyalo somo ne jopiny? Aya, nona boro 00 72 05 75. Mano kanyero kanyalo bede. Achaka nuoye. Nona boro 00 72 05
watieko gi 7-5. Mano namba makigoyo tiyudo pesa ni ok dhi. Namba migoyo nono ma onge chudo mana kamano. Erokamano ahinya Quinter. Gino mabende owachi ni kik ichak manyo ji gi mabor. Inyalo mana tudi kodgi achiel kachiel samoro amora mabende masira mar mach owuok. Mano kokale namba margi abiro some gi dho Kisungu mano 0800 720575 kata 08000720575. Mano namba no mabende ikano mana kaka wacho ni igoye nono ma onge chudo. Erokamano ahinya Quinter kuom tudu kodwa odhiambo masani kanyakla kod twak mabende miyowa kod puonj ma ichwalo rang'eni pod wabiro twak mathoth weche machalo koda magi. Erokamano maduong'. Erokamano ahinya. Mano bende makelo e giko mar chenro ni mano mar mine wacho otieno masani. Wadhi mane yueyo machoka waduogo to wadhi nyime koda weche manyien mamoko. Kik idhi mabor.